Penj laktar kokalo Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En kamorna mar bedo kod odiechieng' wagoyo mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Joma mine, joma wuone, nyithindo nyaka joma dongo tiende ni ngima ji duto te. Amor mokalo ni wendo na kendo profesa wa osechopo e studio. Obonyiso wa nyinge en wuod kanye, olonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni prof penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano. Amos uduto jo Royal Media Services gi Ramogi TV. Amor kuom gwela mondo abi mondo watwagi korka program mar penj laktar. An iluonga ni Ngire James Wilson Jaguga, a specialized korka tuoche mag mine miluongo ni obstetrics gi gynecology. Apuonjo mbalariany muzima ma Kisumu mitiege jok masomo laktar to kendo atiyo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ma ong'ere ahinya kaka Russia. Amor mokalo prof nikech odoko ni dich to ni yeni mondo bibie penj laktar wagoye mbaka. Iwachona kacha ni lony ahinya e weche mag tuoche joma mine. Kapok wadonje twak ma kawuono, joma mine thoro bedo ga kod chandruoge mang'eny mokalo. To number 1, top of the list thoro ga bedo ang'o, professor? Gima thago mine ahinya en korka nyuol. Mako ich be bedo ga. Lakini process mar ting'e bedo ga marach ahinya. Kochake onyalo theko. Ochako gi ng'ok. Appetite olal, hamu mar chiemo. Remo nyalo chwer. Ich nyalo wuok. Bang'e pressure nyalo betie. Tuoche mag infection. Kaka urinary tract infection. Nitiere kata mag tuoche mag mabiro sama mama pek malaria manyalo kata golo ich. Ka ich osedongo nitiere shida manyalo wuok makoro waluongo ni late pregnancy bleeding. Pod remo nyalo wuok. Nyathi nyalo nindo marach e ich. Placenta nyalo nindo piny. Placenta no bende nyalo pudhore. Mimukre mi remo chwer mi nyathi tho mi min nyathi ng'amoting'o ich bende tho. Pi nyalo wuok kapok ochopo kamonego wuogie. Mago duto nyalo kelo midhiero ahinya ne ng'ama miyo mapek. Seche moko nyathi onindo ariwa. Seche moko nyathi onindo gi katiendene to nego nind gi kawiye. Seche moko nyathi inyuolo kapok ochopo tarige. Kosechakre tarik 28 kanyo inyalo nyathi moro inyuolo kata ka en kata gi dweche 7. Machuno ni nyaka tere nursery. Sama mama pek makoro muoch ochakre, muoch seche moko nyalo budho kabisa. Kosebudho ahinya nyathi olie iye kanyo. Mama be ol. Nyathi ka ok oyud kaka igole, ka onge kaka owuogi, od nyathi mfuko nyalo barre. Nyathi nyalo kata tho e iye. Mama nyalo yudo hinyruok korka choke mag korka dhoot ma nyathi onego wuoggo. Ma bang' nyuol no seche moko mama kakni akaka. Onyalo yudo gima waluongo ni bleeding. Remo nyalo wuok mang'eny sama onyuol no. Ka nyathi omoko nyalo kelo tuo mwaluongo ni buche madongo mawuok e kind dag lach to gi yor nyuol to kata gi kar kacho. Mabe nyalo kelo ne midhiero kabisa. Kose nyuol ni ka ok orange moloyo ahinya e saa achiel kata seche 2 bang' nyuol kata nyuol mna maber, pod remo nyalo chwer nikech seche moko oyiech e cervix od nyathi kata bambe nyalo kelo chwer ma seche moko nyalo kata nego mama to nyathi to nyuolo ka ngima. Bang' nyuol no bende onyalo bedo gi infections, tuoche mopogore opogre makata tutu koro chwer, kuonde go rame. Onyalo develop moko kata wich
tuo mar wich, mental problem bang' nyuol, post delivery psychosis. Moko wigi richo ma kata kitemo ni thiedhe kaka daktari molony kor chuni ni seche moko nyaka igwel daktari wadu motimo mental health specialist mondo konyi. So korka nyuol ka nigi shida mang'eny. Gynecology, joma ywak madwaro ma nyithindo tamo bende nitiere. Joma growth ni e nyithindo kaka fibroids odongo e mfuko bende nitiere. Jok man gi tuoche miluongo ni sexually transmitted infections mabiro korka ngono bende nitiere mathagogi. Jomoko be nigi kansa. Kansa mar kichaka chaka gi oko, duong'ni ma oko ka nyalo bedo gi kansa. Waluongo ni kansa mar vulva. Then nitie kansa mar vagina. Then nitie kansa mar cervix. Koro kansa mar cervix ni ema lich ahinya. Ai kansa mar mufuko. Mago shida maneno korka tijni. Manyiso ni joma mine nitiere kod chandruoge mang'eny momiyo ber ka wawuotho machiegni kod lakteche ahinya molony e weche mag joma mine. Nitiere chandruok ma bende ni female sexual dysfunction, Professor. Ma wanyalo wacho ni en chandruok kata tuo ma wanyalo kete na gi dholuo maber, Prof. Chandruok kata midhiero kata tuoche mabiro korka riwruok e kind ng'ama mama to gi ng'ama dichuo. Sami timo ngono, kani ngono no en dholuo. Wanyalo wacho ni sami timo hera. Sami timo hera. Koro kapok achopo mondo awach mano. Dahero chako kama. Health, ngima, to mana ngima maber en ang'o kapok wachopo e midhierogo. WHO en organization mar health mar piny mangima. O define kata wacho ni health en complete physical, mano del, social, kaka relate gi ji e society, to gi mental korka wich. Well-being. To ok en mana ni tuo onge. Kata ng'ol moro iongego. Koro kamano en general definition mar health. Ngima makare. Ngima makare. Area mara mawuoye sani iluongo ni reproductive health. Obe definition no donja kuore. Reproductive health nitiere koda sexual health. Sexual health odogo medi e area nogo sexual, reproductive health and rights. Ratiro bendo medi. Tiende ni weche mag hera ok en gimoro ma inyalo bedo negi excuse. En ratiro mari. Mondo iyier ng'ama idwaro timo go hera kaka idwaro, mano en right mari. Sexual health kose encompass mago duto. Onego wang'e into jomage monego bed involved e timo hera. En kind ng'ama mama to gi ng'ama dichuo. Tok gi duto. Nyathi onyuol manyako. Odongo. Opong'. Kochopo gini 13, 14, ochako yudo remo. Ochako dhi malo. Hormones ochako reje dende. Hormones gin chemicals mawuok e remo mamiyo dend ng'ato chiew. Koro ng'eyo ni macha ng'ama dichuo. Wanyalo timo kode kama, hera makama. To ok onego chak sechego. Nikech kochako sechego to chako mohiu, ochako nyachon. Ok oyienegi. Onyalo mako ich mohiu, onyalo mako yudo kata tuoche ma hera kelo. Onego dongi, ochop higni 18, okadhi.
To ber ahinya ichak timo hera kisechopo higni 20 kadhi nyime kuro. Ma koro dendi be koro setegno. Oikore tiyari. Ma kata kimako ich. Tuo to ok dawach ni nitie higni ma koro dwaro tuo. Kata gin na sexually transmitted. Koro ngono no onego itime atima sechego ma ichop kama koro idwa ahiria. Nyaka kama koro ise ahiria. Mano haki mari. Mano jok moyienegi. Ma jomoko timo kamano jok matindo to giketho mna chik. Hormones gi ng'em na kaka igayogi kapod itin. Hera, that act mar timo hera okadhe phases moko. Nyaka ibed gi gombo, desire. Then nitie excitement. Gombo, mor mar timo hera. Mor mar timo hera. Kata dendi nyaka chiew. Ek in excited. Bang' mano, sama in ng'ama dichuo, in gi ng'ama miyo. Chopo kama itimo gino, tichopo kamoro makoro waluongo ni plateau. Plateau. Isa neno got miluongo ni gode no opogore kanisomo geography. Plateau en kama koro dhi kama. Kaka Nyakawa wan gi plateau. Oh. Ai bang' mano, samitimo hera no. Chopo kama plateau kaya ngatimore prof. Plateau kaeni en kama ing'eni dholuo seche moko. En kama koro i-perform. Kae chopo climax kama waluongo ni orgasm. Mano en mit. Ma koro iwinjo mogik. Ai koro resolution. Kama koro tich orumo. Koro inie break. Koro iyueyo. I-relax. Yeah. Ka in mungwana, ti iketo kata kahawa moro, kata mango mo miacha, koro ikelo mondo ng'ato mondo omadhi. Ka in mungwana. Ka un wangwana. Yeah. Matiso waka prof ni bire okange stages. Obire okange stages go. Mana adonjo kar performance itself. Koro adwa dhi mondo koro anyisu ni sexual dysfunction in general en ang'o. Midhiero mabiro ni joma miyo kata gi joma chuo sama ginie kitendo mar hera. To kawuono mana midhiero go mana makor joma mine. Midhiero mabiro ni joma mine sama ginie kitendo chando kata gitimo hera. Jomoko pogo gi ang'wen. To nitiere auchiel ma very important. Number 1 en desire, gombo. Nyaka igombi. Ka ok igombo be onge gima biro timore. Arousal, lokare. Nyaka dendi chiew. Nyaka dendi chiew. Bang' arousal no, lubrication. Nyaka wetness moro bedie. Ok idwa rough riding. Koro kia kanyo, ichopo kamiluongo ni problems mamine bedogo. Nikech ka koro in itwa atwoya, kata koro itemo titwa atwoya, lubrication no nyaka bedie, eka performance biro bedo mayom. Eka safari dhi maber. Koro, kia kanyo, onego bed ni koro, plateau ma wachacha, koro ichopo kamiluongo ni orgasm. Mit ma wachacha. Jomoko ok winje. Ai bang' mano, onego koro ichopi stage miluongo ni satisfaction. Donga ichiemo ga. To chiemo mit. To ok ber ka koro idhi logo kiyieng'. Ise chiemo mit. Koro ifeel ni insatisfied. Donga seche moko ji chiemo to gitieko to ok iyieng'. Koro satisfaction bende yudo ni jok mamine ok winj satisfaction gi jok magiriworego korka hera. Mano namba 5. Namba 6, manyalo bedo mogik to ok ogik chuth. Rem. Rem mabiro
sama utimo hera. Rem ma en lit. Lit. Yeah. Rem ni nyalo biro sama kor ka ng'ama dichuo chako ni kosedhi e diere or kosedhi matut sana mwaluongo ni deep penetration. Kor kiwinjo ka madam chako ywak lit, kanya winjo malit. Koro kwadok korka desire. Prof hapa ni wamake kanyo. Okay. Mondo waduog wachake gi desire ka. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iwinjo weche gi nyakwa Ramogi Ajwang'. Gino ena ni en kamano, en okang'. To dysfunction tiende ni gini ok timre kako nego bedo timore ahinya kuom joma mine. Kanye kamba wagoye mbaka gi Profesa Omiyo. Kik idhi mabor kik isudi. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Teacher Beach, Hochakore, Samuel. What kilo ningoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor ya Ramogi nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Romani ninja the entertainer maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi a local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sang'wen Otieno. Moruru, Christmas ochopo. Kinde mag sikuku ochopo. Yud more kinde nyasigi gi mich mag sikuku kokalo kuom Ramogi TV. Inyalo bedo jaloch mar $5,000 pile ka pile. Chakre tarik 16 nyaka tarik 25 dweni mar 12. Sikuku yot. Mokwongo, ket wang'i Ramogi TV to QR code biro nenore sa asaya. Kaito, scan QR code no. Ibiro chopo e Citizen Digital. Kendo duok penjo ma openji. Kendo, ng'at mano kwong chiwo duoko makare biro yudo $5,000 pile pile. Mano kaka wakelo ni more kinde ni. Koro, podi ritango. Scan code no. Jibambe ikrisi kod gik mabeyo mag nyasi kwa Ramogi TV. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quick Mart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo female sexual dysfunction. Tiende ni en gimonego beni timore mondo mi
weche mag hera odhi maber kuom joma mine to thothne joma mine ok bed kod weche gigi ok timre kit ngimagi e yo makare. Kuom ranyisi, profesa wacho ni chopo kamoro malit bede litno wanyalo wacho ni en dysfunction. Prof bro nyisowa ni en ang'o? Desire kata gombo bede, dwaro bede, kachiel kod lubrication. Profesa nowachonwa kanyo. Profesa koro wachako kar desire e kuma ne wakawe. Desire. Nitie gima onego be nasewacho to anyalo wacho. Shida gi duto. Problem mawuok gi. Ng'eny gi joman kodgi mine ok dwar kony. En siri. Ginyalo bet kodgi higni mang'eny. Ma ok gidhi na osiptal. To onge ng'ama gipenji seche moko kata gin jariyo. Ok gidwa kata wacho dhako gi dichuo. En siri nikech kaka ne wabedo brought up. Ni weche mag sex en tabu. Ok wuoye. To ok onyiso ni shida onge. Gombo. Ng'enyne obiro ni joma mine machiegni aeria kata mose aeria. Matimre nikech hormones mamiyo chunyi gombo. The feel good hormones. Dopamine. Estrogens, estradiol, oxytocin. Gimokogo. Koro dok chien. Koro yudo ka dwaro mari, libido mari dok piny. Seche go bende nitie tuoche mang'eny mathagi kalure gi higni. Inyalo bedo gi tuo mar heart, adundo. Inyalo bedo gi tuo mar sukari. Inyalo bedo gi high blood pressure. Inyalo kata bedo gi arthritis mago common. Kwa were gi hormones mago be gik manyalo kele. Nyalo bedo koda relationship difficulties ma ok inyal gombo ng'ama ungo gi lweny. Utungni. Kata en jaodi, kata en osiepni. To uonge hera. To koro kuonge hera tidwa ni utim hera. To ok uherre. Mano is a dysfunction. Korka gombo. Desire. Desire ok nyal beti. Ng'amone gutim go hera no ok oromo wang'i. Nitie gik malombo ji. Ok oberni. Wang' neno. Yeah. Kato chuny. Wang'. Ing'e ni wang'e maneno ga. Kata joma chuo rango wang'e njiri. Nitie kuonde ma ka chuo rango kuom dhako ng'ama miyo. To nitie kuonde ma joma miyo rango kuom joma chuo. To miye mor. Miye gombi. Awinjo ga ni joma mine ok age kata en adier. Ni dichuo marabora. Maragama. Motimo agoge. Man gi bade biceps. Ni mago ni miyo nyiri gombi. Ich be ande wacho ga chon. Tiyo ka winj ka ich koliero to gi gombi. Tinde ich seche moko en ich. Ni wega ni kori meu ni in gi ich. Kai. Koro onge kaka ng'ama miyo. Gombi. Ang'o gombi. Ka iti rarachane. Kata wacho ni ok iberne. Kor ka nyithindo mapod tindo manyiri. Gombo gi ng'eny. Gombo ni ok thag gi ahinya. Nikech hormones gi pod ringo. Osiepe be ginyalo dwaro kata koyudo konyango rachne to ringo komondi. Gi hunt. Gin jodwar. To gibe ginyalo bedo gi dysfunction. Ok mar gombo dok chien. Gombo gi seche moko nyalo dhi malo saidi. To gin gi dysfunction. Mano dysfunction. Chiemo dongi ne gichiem kawaida. Kako rin jawuoro. Mano dysfunction. Mano dysfunction. Koro inyalo yudo ka nitie nyiri mapod dongo kata mon matindo. En ohera love no so much. Man uncontrollable. Seche moko waluonge ni sexual addiction. Okorom. Mano bende shida. Mano be dysfunction. En dysfunction. Koro wang'e ni aspects gi physical, social, psychological and then tuoche ma medical ma affect ng'ato. Seche moko gi overlap. Ok dang' iwach ni ma boundary. Koro makende.
seche moko giluore. Kamano. Lubrication. Mondo kaka ase hint cha, mondo wach mar hera odhi maber, ng'ama miyo nyaka bed mayom, nyaka bed lubricated. Koro inyalo yudo ka nitiere joma mine moko ma en gi shida no mar tuoni, mar otuo. Tuo gi ang'o makelo prof? Nitiere hormones bende. Tuo ng'eny ahinya kuom mine madongo, kaluwore gi hormones modok chien cha. Nyiri mapod tindo korka tuoni to ok thag gi ahinya. En seche moko nyalo bedo lubricated kata kochakre mor arousal cha. Koro ki perform en osebedo moko bedo wet chon mabe ok thagi. Lubrication ka bende dwaro ni mondo fantasies monego bedie. Nikech ka koro in beta gi jaherani to onge kata mana mulruok moro, mano be ok en recommended. To kata kimule, in ing'eno ne gimule, to en ok respond. En oneno ka gimi hinye, tiyudo ka en wet. Koro mano bende nyalo kelo problem ni joma mine, mang'ani koro ini perform, to an dry, ta hinyora. Koro after that lubrication, the fourth one e orgasm manende wase wuoye cha. Ni orgasm ber ka ubende psychologically un together, kata rem no onge, ne uchako gik moko kaka no chakre cha dhia maber. Foreplay ka. Makata koro rembe onge ng'ama feel. Kuchope orgasm, maximum enjoyment, the sweetness for that love making. Monego feel both of you. To seche moko ng'ato feel earlier, to ng'ato feel later, or not at all. Nitie joma complain ni ato orgasm no okane. Ainya joma mine? Joma mine. Yeah. Joma to seche moko gibedo satisfied kata ywak. Mama no be wrong. Yeah. Ae bang' mano, satisfaction ma wacho cha. Onegi feel ni after the performance, in satisfied. Koro rem ma wacho cha. Satisfaction no nyiso uchi omedo koda hera, omedo bonding. Yeah. Chiemo michamo ti feel ni kori yieng. Dichuo yieng, ng'ama dhako bo yieng. Umor. Hera medre. To ka ng'ato feel ni otimni aro deal, ni en pokoromo, to mano bende hera mane uloso no bende onge tiende. Koro korka rem, ang'o manyalo kelo rem? Nyalo bedo dryness mani wachacha. Dryness na achiel kuomgi moloyo sana mine madongo. Premenopause, postmenopause. Sama koro ichiegni aeria kata ise aeria. Dryness nikech hormones odok chien. Dryness nikech kata mna njia mar performance ni obende tinde odwa dire. To kendo tuo. To seche moko in koda gi tuoche mag arthritis. Iwi kata hot flashes mag menopause. Kori bro yudo ni rem nyalo biro. Inyalo bedo gi vidonda. Adhonde. Korka duong'ni kichak mana gi oko. Adhonde nitie kanyo moko mokel gi syphilis, sexually transmitted. Adhonde nyalo bedo kanyo mokel gi tuoche moko mwaluongo ni chancroid, chwer kata tutu. Adhonde nyalo bedo kanyo mag infection kaka herpes. Adhola nyalo bedo kanyo ma external genital organs gin kota gi tuo moro kar mar kansa momako labia ma oko gi. Seche moko in kata ng'ana gi cyst moro kata abscess. Nitie mwaluongo ni Bartholin's abscess. En abscess upong' gi tutu to en oko to uremo. Seche moko barre to chako duogo ka ok otere ka laktar moyange maber. Koro magi ka in go, seche moko yudo kata ni in gi warts, genital warts. Seche moko rem no biro nikech growth moro manie uterus
waluongo ga ni pedunculated kata prolapse. En ni uterus to omakre gi thol, oliere thol mobiro mokadho nyaka duong'ni. Koro mano rami, chwer bedo inyalo ga chwer, onyalo bedo kata gi infection. Onge kaka ang'e tim hera. Inyalo bedo kata gi cancer e cervix mose landore. Koro kose landore, onge kaka ditim hera. Nitie infections moko mose donjo mokadho from vagina up to cervix, modhi od nyathi mfuko, modhi fallopian tubes, modhi ovaries, miseche moko obiro me olandre nyaka iyi. Pelvic inflammatory disease. Joluo ohero luongo ma ni rariw. Asewinjo mang'eny ka nyamrerwa mulogi e kuonde mang'eny gidhi consulte. O gibirwa, gidhi e kor gweng', jok moko dhi kata medical school. To ka gisemulo, ero en rariw ema moni nyuol. To ruma. Remoga. Gibiro ni piny ya osiko rama. Obiro lal. Ochuna ni kata nyaka mwanyne Panadol. Eko kwe. Ikwe akweya. Okithiedhi. Koro samuriure. Remno, especially deep penetration. Ok nyalre. Koro yudo ka korka rem ka. Thago mine kabisa seche magitimo yore mag hera. Auchiel mawachogo. Tako ni ok onyal bedo last time. So, mago theko kabisa. Koro, seche ma in gi tuochegi, kaka gi present, o kata kwa chako ni desire to chunye onge, dogina nani ok ahero gini, ok ahero ng'ani, chunya ok dwar. Eka ki present, be kata ki dhi ka laktar, an chunya ok, be gibiro ga? An akwa gimotima. Koso family cha, shida ma mine nigago, ka gin gi family, planning method, tema gi laumu namba 1. Kata kapo ging'e ni mane sababu. Ok gipar moko, relationship gi ng'ama gin go ni ok giparga. Tek ahinya mondo giwach ni, ato chunya tindo wa nikech wan gi conflict e ot. Korka uchumi, school fees. Mago bende nyalo golo chuny ng'ato. Golo. Nikech en stress. Nonego nyiew na nanga, wuoche, oteras wiya saloon, otimna kama, okonyo mama na, poko timna. Loan be thaga. Mago nyalo golo. Koro mane kaka gi present. Seche moko gi present to be oging'e the reason. Yeah. Arousal bende, hormonal factor, social factor, psychological, mental, relationship. Mago duto ni kanyo. Lubrication geri, gibro present ni kamano, an tana tuoya. To kaka koni, mondo ng'ama miyo bi, osethagre ndi. Ka ente ena rem maliche mang'eny ne hinyo dhine ka dokta. To mabiro gato lal ko mwonyo Panadol. Mano to nyalo dago gi higni. Chieng' mukete piny. Koko dhi ka dokta. Ayodo kata katuo kane en kansa. To sechopo kata stage 3. Koro magi gik monego itero ga chon. Rem yot wacho. Orgasm tek mondo ng'ato wachni. Base yude jatuo mobiro mowacho ni ok achop orgasm. Thothne ji wachoga. Tindalo ni. To chon ne ok wachi. To be gin jok ma bende enlightened, jok ma nigi winjo, ma ok ne wich kuot. Yeah. To mano ber malich. Yeah. Koro e kaka gi present, kaka ginyiso these complaints. Then mondo koro itim diagnosis. Ikuongo ibet gi ng'ama nigi shida. Ipenje history mare. History te mar tuo, kaka no chakre, kako sethiedhre, muda marom nadi, ngima ne nyaka ne nyuole, tuoche mage mose make. Inyalo yudo kaka ndalo moko ne en kata gi sexually transmitted infections, kata no thiedh syphilis, kata no thiedh ang'o, tuoche go duto. Kisetieko that history, koro ikawo jatuo to ichako pime. Koro wawacho ni physical examination. Nyaka koro ipim jatuo. Pressure ne ni nade.
sukari dende ni nadi, remo en go marom nadi, adundo ne tiyo nadi, to nyiroke mago te minyake kwan idwar mago megine. Koro kichopo kama kori nyalo exclude kata mna ka kori dwar rango ka duong ne koni be nyake rangi kata ka dibedi gik moko modongo growth moko kata remo moro machwer kata discharge moro mawuok kata mi rangi mi chake tim ne gimwa luongo ni koro pelvic examination or vaginal examination mitimo to a special examination manya kitere mitime under conditions ma infection okinyal transmit ni jatuo kata jatuo bende okinyal transmit ni. Mi rangi nyaka kuro nitie gik mirango go to taya bende nyisi iye kuro kuma ok ne giwang mane ked kama. Prof, yewa make maka kanyo seche makoro inyalo meny nyaka duong ng'ama miyo ing'iyo ni chandruok nyalo bedo kanye nikech ing'e ni koko nono malong'o mana kaka iwacho nono to moro ok nyal ng'eyo ni to thieth nyalo chalo nade to thieth nyalo kawo thuolo marom nade to seche ma ing'iyo weche mag sexual dysfunction gi ok ang'eyo kinyalo ga thiedhgi kata nitiere moko ma kochopo to iwacho ni ok nyal bedo reversed koso kidieny mar adek no bai nikech kanyo weche mag thieth ema profesa dwa dhiye omiyo kete mana ka. Nyathi onyuol e dala. Nyakora moge jwang osebedo higa marabora, waseneno ng'anyo, waseneno mor, kendo magi wasebedo kwa kelo ni e chenro mopogore opogore Ramogi TV ahinya, chenro masebedo ka kelo ni maru piny kod mbaka oromo. Kinde mag nyasi ochopo, ka intiere kod gweno, nyagweno moro man kanyo, ring'o moro ma ichamo, obed kata rech, kaw thuolo ni mar mondo mi ipogne nyawadu mantiere kacha maonge kod nyalo, ni mar en mor mar nyuol mar jawar. Wakuoma Cleophas Oluoch, Jakisumu Kanyakwar mokiew nyaka Tisango, Merry Christmas. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Krisi Moments ni kumake memories za nguvu, kueneza furaha, kushirikiana na familia na marafiki na kuinuana. Krisi Moments ni kuja pamoja, kujuliana hali na kumake memories. Equity iko hapa kujenga hizi moments za Krisi. Tuma pesa from Equity to Equity for free. Lipa kwa Equity Till au na Equity Card yoyote for free. Cha kupendeza zaidi, tuko na deals moto moto za kuchangamsha Christmas yako. Isitoshe, ukikwama, tunakusort na Easy Loan ama upate boostika. Tujenge Krisi Moments na Equity. A Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on Viusasa. Eichung Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'.
chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum, to ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Nikech nonyuolno nyathi, adier, ibiro miyowa wuoyi, kendo loch nobede lwete. Noluong nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro Manyaka Chieng', kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Enobed e kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Chakri kawuono nyaka chieng', Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto oseketo chunye mondo tim gigo. Yudo omiwa wuowi kaka Skiza Chun Mari, D*811*414#. Lakteche owito oko ng'anyo mane gichano chako Jumapil tok bedo gi winjruok kod piny owacho. Wakelo ni twak mokwongo ma achiel kachiel kod jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki. Urban centers within the county, we've ensured that all these places are secured. Abisas magarite kaunti ma Homa Bay osingo arita ma odimbore kinde sikuku. The police traffic to be friendly on the road, because we know very well that there is some harassment going on in Kisumu, we saw yesterday. Weg matatu yuagwa pedha ma obila magapaya timo e kindegi ka giwacho ni kethonegi ohala. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Sexual dysfunction. Waseng'iyo kendo Profesa ome maber mokalo kuma gigi chako godo kako nego bede yo makare kod kako timore makore nyalo wach ni ok en makare. Idhir daktari bro wuoyo kodi, obro kawo nondi, obong'iyo ni to gimani osechalo nade, kisebedo kitimo hera, isebedo kod tuoche mag nyaye kod weche makamago, mononi mong'i malong'o kaito ichako thieth. Okang'eyo ka moko kuomgi bende inyalo thiedhi kata kantiere moko mok nyal thiedhi. Wachak gi desire, Profesa. Kose yud ni in gi shida mar desire, to yud ni en most likely hormone kaka na wacho cha. Nitie hormone minyalo miyi mondo replace kaka mine makoro sechopo ni koro dwa aeria. Nitie hormones minyalo miyi pills mag amuonya. Nitiere minyalo chuowi sindano, nitiere kata creams minyalo miwiro manyalo konyi korka arousal. To korka arousal no ginyalo konyi kata korka lubrication kaka ne wawacho ni hormones pod nyalo gine kata mana korka excitement. Koro mago inyalo thiedhi gi yiend amuonya, gi sindano kata gi cream mimiyi. Thieth nyalo kendo involve counseling, hocho, psychotherapy. Kanitiere conflict more kindu kate marriage, nitie marriage counselors, jok manyalo hocho e marriage. Ng'eny jok manigi shida ni ka ok okendre, ng'eny gi ok hiny biro. Aneno jok manie kata jomosewere kata modak kando, to nego bed ji te madwaro counseling. In fact, wan gi reproductive health counseling hocho kalure gi shida mobiro mopogre. Kuchopo marach ahinya, koro nyalo chuno ni koro idwar kata daktari mar akili mar obwongo ma waluongo ni psychiatrist or mental health specialist. Kokadho ma ok wanyal timo. Magi e kaka wanyalo approach desire. Okay, kaka wanyalo yiero ni ng'ato osiep. Ok nyal biro e clinic ni anto adwaro wuoyi machal kama to dayude nade. Ok watiu prescription mag chuo ma chunye di dwar.
nyaka ibed ni mano to koro wa advice kalure gi mbola mari mondo iyier. Oka wacho ni jok ma mine onego yier ong'e koda chuo ma jombola. Jok manyalo miyo partner ne bed ni en onyiero sechego. Mage bende nyalo medo desire. Koro relationship ka bende dwaro ni mondo losi, yien bende nitiere. Koyud ni for example in gi tuoche makelo rem kaka awacho gi cha, to laboratory test osewacho kata ni in gi ulcer malure gi syphilis, teka kithiedhi syphilis no to ruma. Koyud ni gi tuo mar diabetes, teka kichako gine mondo obed control. Ka in gi pressure, ka in gi mental problem, mago eka kibiro handle. Kwa yudo for example ni in mama marem biro nikech for example nene in kata ka ni nyuol nene iyiech kuonde moko mino chango ka ok otwang' mobiro mochako dine mikoro duogo matin, waluongo ni vaginal stenosis. Nitiere ga cases aina go prof? Bedo kata ka in ng'ama no bedo gi fistula, to fistula no nyalo kelo adhola mochako di kar duong'ni ka. Koro itimoni surgery ma plastic mondo duogi kamane moyud ni shida, teka kithiedhe. Koyud ni en abscess moro to bendi thiedhe. Yani koro thieth lure gi shida kako yude, ok wanyal generalize. Prof, mori nyalo pimonwa mana matin ni female sexual dysfunction wang'iyo gi mang'eny kendo kaka amor kaka ikele kendo kaka ipime. Moko biro kotenore kod higni, moko biro kotenore kod tuoche, moko biro kotenore kod paro, mental state, moko bende biro kotenore kod alwora mineno kata ma idak godo, mor ma ng'ato miyi kod weche makamago. Magi duto te mane mathoro ga bedo common, a dysfunction mathoro ga bedo common ma mine mang'eny nitiere godo. En lit kata rem seche mag timo hera, weche mag orgasm mane wachonwa ka mathoth joma mine tinde giwacho yore mag tudruok mag mbui gi ni osedak gi ng'ato kata higni 10 to en pok nochopo orgasm kaka ni wachonwa cha. Ng'enyne gi complain ni rem. Koro rem ni ayudo ni gimomiyo ng'eny ahinya en ni sexually transmitted infections makelo pelvic inflammatory disease momako laini no ng'eny ma ok gidhi mondo othiedhi. Koro kelo rem seche ma itimo hera. Korka wacho desire ka to gibiro to ok ging'eny ahinya. Gibiro to ok ging'eny ahinya. To kar dryness to thoth ni biro kod dryness biro. En rem mokwongo, en dryness to satisfaction onge ng'ama wacho ni ni ok abed satisfied. Ing'eni an jomobiro mogine kata mana private clinic na kata mana public ni jatuo moro book clinic ni ok oyud satisfaction tek. Gik mayudo ga kakori dhi history taking mi dhi detail ki interview gi hata hiyo iko koro gibro na yie ni ayie mato kwach ni en problem wacho ni hata mano bende nitiere mano bende nitiere to dak iwachi tiyudo mana ka en shy nikech kata koso yudo nyathi mine dak go higni 5, 7, 10 odwaro nyathi to ok oyudi to en tabu mondo iwach ni ok inyal nyuol, ok gibi mondo investigate gi. Koro samo biro ni piny iye rame gimoro winjo kokuot seche moko growth mar fibroids emosemone nyuol mosedak go to ochwer ga to iyudo ka en obiro mana gimoro kuot e iye, rem moro bende owinjo. To kakori penje isenyuol didi? An pok ayudo nyathi nyaka nene. Isedwaro higni 10 to bi isedhi osiptal ni omadho ga yien moko e kor gweng' kanyamrerwa kodhi timulo iye tikoni ni rariw tiweye
Tangu musemoni biro hospital mondo watim ni uchunguzi investigation mondo wayudi mondo thiedhi chon. To daki ichako ni nyuol be thagi. Kendo mane mathaga mokongo. Kendo mathaga malich. Yani in makori ichune. Sami interview eno. Eka kori fwenyo na shida. To shida mosebedo go higni mang'eny. Kore mo miawacho ni joma biro directly. Tin. To sama ikawo history no. Ibro yudo ka number 1. Seche moko keto mnani rem during sex. Koni ne achako wacho ni wach mar sex. Pod ng'eny jok dwa wacho. To kata nitie jok mo enlightened sani. The majority ok dwa wacho about sexual pain. Kata mna period pains ok giwachi. To en chandruok ma joma mine bedo. Chandruok kabisa. Kabisa. Prof kang'eyo ka nitiere moko minyalo geng' sexual dysfunctions ahinya kuom joma mine ma inyalo geng' kuom ranyisi kaka dryness, kaka weche mag hormones, ka ng'ato koro bedo maduong' odhi e menopause, premenopause kod weche mago to gin higni ok wanyal geng'o. Weche kaka pain, ka kotenore kod twak mwabedo godo kodi, insa nitiere kaka inyalo geng'e, kata kaka inyalo gaye, kata kaka inyalo thiedhe. E mamoko gi be nitiere kaka inyalo geng'e. Dysfunctions ma mine nitiere gogi. Kaka inyalo geng' menopause, premenopause to mane wacha adier. Lakini kochopo korka period gine pain mar sex kae obiro mna nikech tuoche ma sexually transmitted. En mana ni koro idhi check up ma regular. Iwinjo dichiel kata diriyo kata didek. Owacha kata ni jok malando yienda muonya pain killers. Ko persist tine laktar. If pain persists, see a doctor. Tiyudo ka ji pain persist to kone doctor. Odogo o continue mna gi muonyo. In gi shida dine doctor. Uthiedhi chon. Timo hera. Geng' tuoche mabiro gi timo hera. Ere kaka inyalo geng'o gi? Rwak mpira. Raboyunga. Raboyunga eto tinda neno ka en popular. Chon ne ok en popular. En ogeng'o tuoche mang'eny, kata mna HIV, kata mna cervical cancer virus, kata mna mako ich, ogeng'o. Koro kwa nyalo keto raboyunga mondo watigo routinely. For the first time, nyocha romo gi mama ma 35 years, to se nyuol diriyo. Koro en gi nyathi ich mar adek. To ohera manotimo mokwongo, gosiepne norwako raboyunga. Mwawuoro. Nikech ng'eny ji dwano ufil mundu ku mundu first time naturally mokwongo. To naturally nodogi gi masira mang'eny nyalo wuok. Humundu. Prof. Kaka Waluya wachoga. Daher mondo mi ichiwi ote adhi nyime aneno kapod nitiere kod wach moro. Aparo ni korka geng'o kanyo to en nabedo health seeking behavior. Yani in ng'at moro ma kashida in go, tiringi neno laktar. Minyalo geng'o gi raboyunga, tigeng'. Kapod ochakre, uthiedhe. Ing'e kaka iyiero partners mabeyo. Conflicts mang'eny mathago wi. Jidere. Nikech conflicts. Yes. Conflicts mana to do with weche hera. Weche hera. Emomiyo chuo golo kata pesa mondo dhi otim hera. Nyiri bende usore mana nikech hera. Mulna kar choma golo pesa gi dok. Debed ni onge kod more ode en bende ne en female sexual dysfunction to ang'o momiyo cheto golo pesa mondo gidhi ginyiew hera. Onge gi hera yot. To koni hera ok donge jariyo. To kamoro ungo gi conflict to dendi to dwaro. To ok nyal yude kama legal. Koni dhi yude kama illegal. Gik ma illegal ji timo mang'eny. Inyalo kata twei koyudi kitimo gima illegal. Sheria bende nitiere mabro maki. Ero kama na nya prof. Daher mondo imi joma mine ote manyalo bedo kod sexual dysfunctions gidonge. Mine gi iwacho ni thothne gi ling. Ote mokwongo ma an owuon kotenre kod chenro mabedo godo kodi, danyis joma mine ni kik iling ka intiere kod chandruok. Kifwenyo to ne laktar mapiyo piyo. Ote mogik ma diher miyo joma mine?
ine laktar to make sure no thiedhi. Yeah. Kik iluor. Apani mano be message maduong'. Kik ibed shy. Kik ibed shy. Yeah. Kik ibed shy. Shida moro ma in go tabu ni sex okwachi. Weru go uru. Beda open. Beda open. And then ibro na yudo thieth. The moment me say the nin gi shida, tibro yudo thieth. Then you choose the right specialist. Yeah. Nikech kaka inyalo yudo ka jomoko believe na kata traditional medicine. Waganga mag jo kienyeji. Kendo kuro jing'enye malich by the way. Yeah. Ng'ato deher mondo mi otudre kodi, oneno chenro ni entiere kod chandruok, samoro chandruok mar lit, samoro chandruok mar dryness kata tuo mane wawacho cha, samoro chandruok ma ok obed satisfied, ok ochope plateau mane wawacho cha. To dwa ng'at mowuogo kata dwa ng'at makonye manyalo nyise ni wanyalo wuotho kama kata inyalo wuoke magi ma to dwaro namba ni inyalo yudi kanye kata yore ni mag tudruok nyalo bedo mage. To ani yuda Kisumu, Uzima University, lakini privately tinyalo yuda gine Mega City Mall. Kama nyalo neni individual basis. To kata kidhi racha be ibro nena. Kama kuro wathiedhe ji in a public hospital. Kuro bende ibro yuda. Lakini Mega City Mall bende antiere to mano to kuro ma personal and private. Yeah. Kuro namba ni 0725 33 55 40. Inyalo nonwa namba 0725 33 55 40. Erokamano ahinya Prof. Aduko erokamano. Gino ni odiochieng' machielo kwa luongi tibo biro wachako go mbaka e weche mag ngima makare, nikech nwach ni ngima makare en ang'o? En bedo mangima physically, bedo mangima e pachi, bedo mangima nyaka socially kata gi oganda mopogore opogore. Tiende ni ok en ringruok kende, to en ringruok paro nyaka chuny. Koso kamano Prof. En kamano. En kamano. Ne jahera mar chenro mar penj laktar ageno ni konyori. Iluonga ni Ruth Otieno, oreche uru masane.